Machiegni janeno mar LTN kamoro amora ma intie lak sechegi eki en chenro maber mwaromogo kodi kendo sani endi maendi ma duond joluo kama joluo betie ka koro wacho wechegi kendo gipimo wechego eko ma bende odiyogi kaka oganda. Maendi en bende en kama koro wanyalo goye mbaka mondo mi wapimgo wach wapuonjore kaendi wagoye sigendni ka be ma jaluo wacho wechego ma bende koro odiye kaka nyakwar Ramogi Ajwang'. Pile pile akeloni welo kaendi mopogore opogore mamiyowa weche mag lony e hosi mang'eny ahinya. Kawuono ni bende antie koda ka wendo ka ma bende biro miyowa nyinge kosemiyowa nyinge to koro biro nyisowa ni to koro en ang'o bende otimo e boma ma Nairobi kata en wuod kanye. Anto nyinga en Nick Okello. Abiro miyi thuolo mar wacho ma bende biro biro kanyo ka waseng'eyo to koro wendo mwantiere godo en wendo ma iluongo ni ng'a. Machiegni ahinya wendo. Erokamano ahinya. Ma iluongo ni Daktari Zedekia Owino Wuod Kamgundho. An eh, iluonga ni eh, Zedekia Owino Wuod Kamgundho. Kanwoyo Kamgundho no thago ji mang'eny. Koro an okew Ngodhe. An okew go Kachayo. An okew gi Lukagaga. Koro an atiyo gi yiend bungu ma nyachon. Ma yande ka chon to koro obed ang'o ionge gi sida. Koro mano e kamano. In koro lony mari nitiere e yiend bungu. E yien bungu. Kanye ma koro in mane lony ma in go Mano e maber? lony ma an go. To kane waloso kaendi mokwongo ni ma en tich misetiyo kuom higni mang'eny sani. E kabisa. To en tich mane isomo koa kuom jonyuolni. Ne asome koa kuom minwa Ajwang' Nyangodhe to gi chi nerwa miluongo ni Aumbo Nyapunga chi Okachayo. Ji ariyogo. Ema nopuonji yien. Ma gin ema ne gikonya. Kare joma mon be ong'eyo yien. Ah, saidi. Nitie nitie ajuoke gi mamine adier? Eh, nitie ajuoga, dong' niwinjo kata ajuoke ma mine ng'eny. Oh. Odhuro kabisa. Ah, mano ber. Kendo ajuoga mamiyo, kong'eyo to ong'eyo saidi. Kong'eyo to ong'eyo maber. Kata nyathi ko oira, dakika achiel Oseoso. Oseoso. Mano ing'e ni sani jowa ma sani ok nyal amini ni mano adier. To pod- Mano kata itere e lab midhi loka To onge ng'ama nene. onge ng'ama nene. Mano okuoge. To pod pod ji ido. Eh, odhuro kata Nairobi ka donge wan kodgi ka Sihoho. Sihoho. Nitie mang'eny kabisa kendo wakonyogi. Eh, kisemiye yath mong'ok to miye momadho to wach itieko. Mano isemana hose. Mano isemana hose. Onge wach eh, daktari, erokamano kuom nyisowa kama iaye gi gima itimo sani endi in ma koro in kanyo idwa neno TV ni endi. Sani wadwa loso e wach maro kaendi gimomiyo mon ok mon moko ok nyal mako ich. E mako ich ka nitie ng'at ma Nyasaye ochwe maonge tong'. Nitie ng'at ma be samoro notiyo gi yedhe moko mag eh, komo nyuol gi ma bende samoro ok odhi kode marach koro kaka oyudo nyodo koro tame. Nitie moko ma bende koro ok ing'e ni tuo mane ma omiyo koro ok ok onyuol. Tie nyuol apa ni ong'eny ahinya koro akia ni un kaka jogo eko ma bende neno jogi pile pile. Eh, koro omiyo Inyalo kwano ni wang'eyo ang'o giri komodi ang'o gino mamiyo ng'ama miyo ok nyal nyuol. Gin weche mang'eny. Mokwongo wan gi migepe adi? Adek. Nitie miyo ma ok nyal nyuol nikech tonge ni mabor. To nitie miyo ma bende nosenyuol kata dalagi to yudo dichwo. Mondo mi ochak onyuol, otamore. To nitie miyo ma bende maka maka ich. En ng'e ni ok otiek kata sa. Dwe ni ema nyathi wuoke nowuok to dwe manyien osemako ich. En tayari. En tayari. Bang' kendo dweche achiel ariyo adek nyathi owuok nyathi owuok. Koro mae ma kawuono wadwa wuoye migepe adek gi. Ang'o momiyo mama otamore nyuol kabisa? Ang'o momiyo mama nosenyuol to kendo koro kodhi ka jaode to ok onyal nyuol? To ang'o momiyo mama nyalo bet ni En onyuol to nyithindo tho athoya. Owuok. Katieko dweche ariyo to nyathi owuok. Katieko dweche ariyo to nyathi owuok. Koro magi e gik mwadwa wuoye kawuono. Ma ma nitie ng'ama bende en komako ich to ich wuok awuoka. Ich wuok awuoka. Nitie masekony mosegik abiriyo, nyithindo abiriyo mowuok. Nakonye nyithindo, nyathi mar aboro. Ema koro nyuolo. Ema koro nyuolo. Wach en mari. Koro ma wan gi migepe gi to gik nitie makelo gi. Eh, nitie gimoro ka ma ji jo ok ong'eyo ni osiptal. Osiptal no gimoro amora miwinjo onego ikwong igiki ang'o? Osiptal idhi ing'e ni tang'o matimore. Doctor dhi opimi gini timore kama gini timore kama. Koro kadhiye matut kabisa mokwongo ne wan gi tuo moro ni abuba. Dholuo ong'e ni joma sani kata in ing'e abuba. Abuba en nyach. Mar kar ing'eyo mano nyach. Wan gi wan gi nyach mar syphilis. Pod entie ga buba. Odhuro, ok anyal kwano. Ne ni pod nyach mako sani. Ok anyal kwano ni jok manya thiedho kata juma mokalo. Wan ga buba, wan gi syphilis. Koro magi nitie gik mane ochamo jogi chon. Samoro bed miyo, samoro bed dichuo. To kare ne ok othiedhe maber. Noule aula. Oule gi thieth. Samoro en ema ne idok to ochike to ok odok. Oneno ni osechango. Nikech ng'eni kaka nini gonorrhea. En ochwe to koseneno korumo sandan mane ochwe yedhe moko pod dok to ochiki to ok idok. Kare ok itieke. Koro ma miyo inyalo miyo ni thiedhori to ok ithiedhori. Koro ing'ama miyo ka gik seche ma koro idhi yudo ni mondo mi koro ibed e odi iyud nyathi. To ok inyal yudo nyathi nikech gichano tuo chano chamo tong' moketho. Kata ng'ama dichuo be kamano. Nitie ma ok nyal golo tong' maber nikech nyach nochame mokethe. Magi achiel kuom gik manyalo mono ang'o miyo nyuol. Mupar ni to ang'o matime. Mar ariyo, wan gi gimoro miluongo ni sigete. Sigete ni jowa matindo masani ing'eye iluonge ni sigete. Sigete en tuo ma ka nyathi ma nyako kata miyo mane odhi e period odhi neno malo gi dholuo. Iyudo ka iye muore mong'ielore ang'iela piny maonge kaka diang' otim. Kata ka tich ok onyal dhi. Iye muore ng'ani ok nyal mako ich. Osiptal ubiro dhi ibiro dhi pime. Ibiro dhi miye mana painkiller. Koro en osiko mana e painkiller to dweche to dhi to gidak gi dichuo. Dweche to dhi to gidak gi dichuo. Odwa nyuol karang'o? To gini rame kabisa. To gini rame kabisa ma kata tich ok odhi. Kata ka ni en tich ok odhi olewo olewa. Ng'ani nigi sida. Koro ka ema kelowa konyogi ni kobiro to nitie yedhe monego tigo kode. To bende ka ape ber imiye mana yath e dwe adi? Dwe ma obire no. Okonyore akonya oyudo nyathi. Ma nitiere. Koro ma gik moko manyalo miyo mama ok ne nyathi. Oparo ni en gi sida moro. Kae nitie gimoro ni fluid mawuok e piny gik machwer. Gik machwer gi magi iluongo ni UTI. Inyalo yudo ka in gi fungal kata in gi UTI kidhi e cho tineno ka iguonyori. Samoro ne ikawe e cho, samoro be niyude kamoro molil, iguonyori, discharge nitie ineno discharge. Seche ma in gi discharge, in gi UTI, ng'ama miyo ok nyal mako ang'o? Ng'ama miyo ok nyal mako ich. Wan gi gimoro ka ni rariw. Rariw ema nawacho, wan gi gimoro ka ni rariw. Rariw to koro bedo e piny ich mar mine. Iyudo ka mama moro iye osiko en gimoro maringo aringa e iye ka thuol piny iye ka. Gimoro ringo aringa to kobiro chuo ka, kata ka nogo dasta to ogore mana piny ok onyal chung' kanyo. Nyaka gino kwe. Rariwno gi sigete pogruok mane? Pogruok mantie, sigete muoro mana ich kende. To be onyalo riwo ne mamadi achiel, en gi rariw to en gi sigete. Koro sigete muoro mana ich, to rariw tiyudo ka en e iye ka to en e piny iye gonding'e ok oyudi. Kata sama odhi malo cha piny iye gonding'e ok oyudi. To kata ka giriwore gi dichuo ko ng'ama miyo mane ode, iyudo kowinjo lit malich matamre gi nono. Ma dichuo be koro parre mana ni samoro nitie kaka oba ang'o? Oba oko. To onge gini ema miyo ang'o? Ema miyo owinjo lit. Rariw. Nikech rariw en cramps, not rariw en uterus. Nyithindo masani samoro kata ka wacho ni rariw koro kia. Okia, mano uterus. En e mfuku mating'o ang'o? Ting'o nyathi. To nitie ka obedo mbali, koonge e position monego tim ang'o? Monego obede. Koro kae mokelo go sida. Miyo unyalo yudo ka ng'ama miyo ok nyal mako ich ka en gi rariw kata ka en gi sige kata ka en gi siget. Magi osekelo chwanyruok e udi ka ng'ato pod ok ong'eyo kuma onego ochipo. Ing'e ni gik mawacho gi osiptal ok thiedhi. Gin imiyi mana pen ang'o? Pen kila kende. Koro kae ming'iyo ni to ere kaka diang' akonyra? Nikech osiptal to ng'ato nyaka tim ang'o? Ng'ato nyaka dhi. Aya, wan gi gima iluongo ni growth. Growth en gik matiyo bende en ochako mine chakre ja higa 25 kadhi mbele. Ema inyalo yudo ka growth koro ochako dongo e ang'o? e iye. Odongo e mfuku mar nyuol, mfuku mar nyuol. Koro kidhi e osiptal inyalo pimi, to nitie stage ma ka gintie tinyalo we mok tim gol nyaka gigik e stage monego golni, idhi teri operation tidhi itimo ang'o? Idhi igologi. Ma nitiere, to ma be nitiere, ing'e ni sama ogole en gima loth kaka oduma. Daktari be dhi koni ni wagolo ni go dweni to tiek dweche auchiel koro eka inyalo mako ang'o? Koro eka inyalo mako ich. Seche miaye osiptal kacha, gichako ang'o? Gichako ti. Kendo. Ka gik dweche auchiel, giseti. Idwa mako ich nang'o? Koro mano kanyo weche ichak ikwamo kendo. Ichak ikwamo kendo. Seche ka daktari oleri gol bo ogologi to nyiso ni seche mogologi cha ok inyal mako ich nikech usi ka pod ng'ich. Onge kaka inyalo mako ich miting' ich to usi mane otwang'igo pod ng'ich. Adier nyaka itiek e dweche moko auchiel koro eka ibed gi teko. To dweche auchiel gi iwuok e osiptal kae to gin be gichako ti kendo. Ere kaka idwa konyi? Koro mae e gima kisekale tibiro yudo kwa konyi seche mia e osiptal cha. Kata kane idhi e osiptal to yud ka pod gitindo. Seche ma pod gitindo cha wanyalo konyi maber malich matamre. Ndiye yath minyalo miye. Mimiyi kaeto tiegogi. Wagologi during sama miyo dhi e period moneno malo cha. To yadhno otiyogo. Koro seche modhi e period, koro period wuok mang'eny to gika be wuok. Gika be wuok mos mos. Mae kaka wakonyogi. Pod wadhi adhiya, pod wadhi mbele. Wan gi gimoro ni hormones imbalance. Yani gombo mar miyo samoro ni piny. Seche moko nitie mama ma en mondo mi one period oneno kata dichiel e dwe kata didek e dwe. Noneno period e dwe ni kendo ka gik bang' jumbe ariyo oneno ang'o? Oneno dwe. Mano mano nyiso ni koro to hormones ne ok balance. E dwe kaendi mama e dwe achiel oneno malo mar mama onego bed ni ka en 28 to 28, ka en 25 to 25. Tiyudo ka sago koro opogore ma samoro oneno dwe tarik 1 ka gik tarik 10 ochako nene. Ka gik kendo tarik 25 ochako nene. Mano koro makosa. Mano koro makosa. Mama ni ok onyal yudo nyathi. Mano ok onyal mako. Ok onyal mako nyathi. Wan gi gimoro ka ni fluid. Nitie mine moko man gi fluid moro e igi ka ma nyaka odhi mana osiptal odhi ong'e ni to en ang'o. En fluid ma ka sama giriwore gi chuore cha, en okech ma ka sama giriwore gi chuore to nyodo wang'o. Nyodo ing'eyo? Nyodo ok nyithindo. Nyithindo. Nyodo Sa moriwore gi dichuo. Fluid cha dhi wang'o nyodo mar dichuo. Mar dichuo. Yani sperms mar dichuo. Okay, okay. Gicha dhi wang'o. Tong Tong dichuo. Dichuo be nigi tong adier koso miye ma nigi tong. Gin gi tong te. Jogi nigi tong te. Jogi nigi tong te. Koro miyo sama dichuo obolo tong iyudo ka fluid ma en go cha dhi wang'o ang'o? Dhi wang'o tong mar dichuo cha. Koro mama ni en odwa baya baya e chuo. Nodhi ka ni ok nyuol. Nyuol ni kende emomone timo ang'o? Emomone bede dichuo. Chuo to yudo ma owinjore kode ndi. To nyuol kende ema tame bede dichuo. Bende osecheke ni to en gang'o sida mane momiyo ok onyal yudo ang'o? Ok onyal yudo nyathi. Koro dichuo be kaendi ka ok otang' ok ong'e gima timre to bende koro utemo to nyathi ok bi. To gima timre kaendi makosa ok en mar dichuo, makosa nitie kode. Samoro igolo makosa, igolo dichuo makosa to makosa ok mare. Makosa ok mar dichuo. Ma bende mwamiyo kata dichuo wadwaro ni ing'ama dichuo we bedo ni wiyi tek. Ka nyathi otamore e kindu ji ariyo dhiuru odhi osiptal. Odhi opimu. Wan chuo be nitie man gi slow puncture. Daktari we wachno gi kanyo. Wach mana mari kama ikete ne mwaduoge. Janeno mar LTN chuo be nitie mag pancha ma koro ma en fuong'ruok mayom, fuong're. Slow pancha en fuong'ruok. En fuong're mana mayom kamano. En wach mamit ndi kendo kiwinjo kaka koro ikwano gi gik manyalo timre. Ng'e samoro nitie gima timre kuomi, timre ne ng'at moro ming'eyo. Mae kama koro ifuone rieko ka ibiro ng'e gima timre achiel kachiel. Wadhi yueyo matin kwaduogo to wadhi mbele mana gi kanyo kar slow pancha kanyo mondo mi watug weche gi eki mondo jopiny owinji kendo ong'e. Erokamano, kik idhi mabor. Erokamano. Machiegni janeno mar LTN ka iriwri kodwa e okang' mar ariyo wantiere kaendi e chenro mar duond luo kaka ing'eyo ni maendi kama bende walose watudre kod ji wagoye mbaka Thuolo ni en mari ka in gi penjo moro amora inyalo oro ne laktar kaendi winjo kwa lose weche go ma bende mono joma mine yudo nyithindo kata samoro gimomiyo samoro inyalo yudo ka ei utemo to nyathi ok bi kata samoro gin gik ma inyalo losi gin agina gik ma bende jogi ni mana gi yedhegi to gin yedhe mag nyaluo. Koro e seche gi eki ber mar mondo mi wadhi nyime gi twak mane wadhigo nyime no endo kapo ni in kod kar tudruok mbui marwa Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en at Lolwe TV, kod kamano nitie kod hashtag kata ranyisi mar reru mar duond Luo mantiere kanyo no endo mar mondo mi watudre kodi achiel kachiel. Ni iwacho ni dichuo nyalo bedo ni nigi slow puncher tiende nang'o? Dichuo nyalo bedo ni nigi slow puncher kara en bende en be tonge weak ok gi kuom ma kaka idware. Koro kae emomiyo wadwa ni ng'ato ka ng'ato ng'ama dichuo odhi e osiptal owe bedo gi wich matek. Gidhi ji adiwa? Ji ariyo. Seche ma gisedhi ji ariyo iyudo ka idhi pimgi. Idhi yudo ni to dhako ema rach. Koso dhako ema nigi fluid moro marach mawang'o tong, tong dichuo cha. Koso dichuo ema mare ni ni piny mamiyo ok onyal miyo ang'o? Sperm count. Sperm count. Nitie doctors ong'eyo gipimo ga modhi onyisi ni mari ni tin ma ok nyal miyo dhako i dhako ich. Eh, mano koro seche go koro koro Kae ma chuo luor ga emomiyo gidwa ga dhi. Eh, kendo aji gi kamoro amora ma intie. We bedo gi wich kuot. Ngima ok bede gi wich kuot. Ngima iyudo didi dichiel. Tibiro yudo ka dhako ni weyi to kodhi kamoro to odhi Onyuol. donge iseneno ka dhako oa kamoro ni ok nyuol to kodhi kamoro to odhi omako ang'o? Omako Odhi ich. omako ich. Why? Nikech dichuo ema ne nigi tabu ka. Ting'e ni dhako ni ema inego nyaka dayo, nyaka kwaro, nyaka dichuo ni. Nopong'o cho. To kare di wuodgi ema nigi ang'o? Wuodgi ema nigi sida. In ang'o ma moni dhi e osiptal gi chiegi Pong'o mondo chodo odhi pong'o opim? chodo mano koro mano e dhok mutiyo godo. Mano e dhok ma gitiyogo. Eh. Eh, nyakuma kama pong'o chiew dala ka dayo ka chiew, kwaro ka chiew mana kamano. Koro ma onge tiende. Ok samoro wuoyi, ok samoro wuoyi bende e kinde ma pok en kendo kane en be otimo osiep to ncha oyudo nyodo moko kamoro en gi nyithindo moko ariyo wacho ni an an sawa. Ing'e ni mano piny masani ok difweny. Ok nyal. Chon ema inyalo fwenyo mane nyako bedo virgin to bedo gi dichuo adi? Achiel. Sani nyaka achiel nyalo bedo kata nigi chuo apar. Iting'e nade ni in ema ne imiya ich? Samoro ikaso ni mano nyathini to mano ok nyathini. Chalo kata wan wan e ot, wachuo, wawe wuondore, ma to wawache to wanyiero matin. Nyathi min gi ema ong'eyo wuon gi. Ah, agwenyra kodi. Kanyo ok wadhi kodi kanyakla laktar. Eh, Nyathina man manyuolo dang' akia nadi? e koro chieng' udhi e E DNA. DNA. Koro koro kidwa lwar piny e lowo. Ni Koro kare emomiyo- kare nyathi michako nyaka babau ni ok en Kendo mana nyathi. mihero ahinya. Emomiyo ineno ka seche moko nitie chenro moro mwabiro kelo ka. Gimomiyo ji chwanyore e ot ka. Nyathi mihero ahinya cha kare ok mari. Ma ok idwar cha kare mari. Koro chwanyre uru ibiro somni lebo. Itemo wacho ni mama to koro mama be pod mana puonje. Ma be wapuonjo Eh. ineno seche ma wan ka wapuonjo ji kaka onego dagi wapuonjo ji kaka onego bed e ot. E seche ma koro iwacho ni matimre ni laktar adhi an ng'ama koro an wuon nyathi to nyathi mahero ni kare mok mara to mok adwar ni kare mara Kare mari. to koro ot kuma ji odake nyiso ni kara ji pidho nyithindo mang'eny ahinya mok Ah, mang'eny ahinya. Emomiyo ineno kata DNA oket pesa mang'eny malich nikech di ng'ato ka ng'ato koro dwa ng'eyo chal mar e ot. Koro kanyo ende Iwacho wach iwacho wach mapek mokoro mano wach ma mano wach ang'e mano adier makende. Chwo mane ka mang'eny koro wigi juola. Mano adier makende. Ni samoro ichulo fees ka Eh. itimri nadi Kamano. itimri nadi to kara in itimo ne wuoyi wadu. E, mago nyithindi gima duong' ni dhok dong' nisetero dhok. Mago Dhok- koro magi. Mago magi. Emomiyo ineno dhako nyalo weyi ka nisetero dhok. To kodhi kamoro onyuolo anyuola nyithindo kata di ang'wen. Odhi ochoko gigo oduogo ni ka. Ok mayi. Mago mwanduni. Eh, obiro ni gang'wen mawelo. Welo. Bas. So dhi adhiya nyime wach mari. Koro wan gi sida ka ma nyithindo manyiri timo kata kapod gin e dala. Iyudo ka nyathi ma nyako ich mokwongo oyudo ogolo, mar ariyo oyudo ogolo, mar adek oyudo ogolo. Kaeto mufuku mane wacho mane wawacho cha rariw cha mufuku mating'o nyathi cha obi obet malach. Koro lach. Koro gik ta ema koro dhi e ode ma koro nyathine odwa ni mondo oting' nyathine en be. Koro komako ich ni eh, to nyathi timo ang'o? Nyathi wuok awuoka. Komako ich ni eh, to nyathi wuok awuoka. Mfuko loose koro. Mifuko lus. Mano e kama nakelo ni ng'ato nyalo wito nyithindo kata mana abiriyo kok ong'eyo ni to nang'o matimore. Kata ka ne en dala to nogolo ich ka noyudo ang'o? Ka noyudo ich. Koro mano ema kelo mano. Abortion. Abortion. Kelo ma chieng' moro iyudo ka koro ng'ato to mopogore gi mano wadwa wacho gik manyalo kelo ma ok en mana kata abortion no kende. Miyo inyalo yudo ni nigi ich to bang' dweche adek to nyathi wuok. Kare mama ni rariw ema golo ne ang'o? Ema golo ne ich. Uterus mane owacho cha mufuku ema obet marach ema golo bang' dweche adek owinjo awinja ka remo moro ema oneno matin to iye muore iye muore to nyathi owuok. Osegolo ang'o? Osegolo ne nyathi. Wan gi gima iluongo ni high blood pressure, remo maringo matek. Samoro miyo omako ich to en gi high blood pressure. Ma emomiyo wadwaro ni ng'ato ka ng'ato odhi kanye? Dhi e osiptal. Idhi puonje. Ing'e pressure mari. Ing'e pressure mari. Kare pressure mamiyo nyithindi timo ang'o? Nyithindi wuok. In iling' aling'a ni an amako ich to nyathina wuok an. Be nisefwenye, be nisedhi e osiptal opim pressure? To ma emomiyo ka sama ibiro iri apenjo ga penj mamoko wa samoro awang'o igi. To pressure be isepimo. To koso ni igolo iyi ka in dalau. Koro nyaka onyisi adier. Koro nyaka kanyo ka samoro gin gi dichuo wiye kuot. Nikech be dichuo samoro dwa biro ng'eyo ka na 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 se ma akawo mana janek ema an go ka. Osenego nyithindo abiriyo. Osenego nyithindo abiriyo. Koro wigi kuot ga. Koro kaka iwacho adier tamiyi yath moluwore gi gima isetimo cha to dhi timi nade to dhi konyi. Ma in koro kata joma osegolo iye gi inyalo konyo gi yudo nyithindo bang' kaka Bang'e kosegolo ich tiyudo ka koro oyudo nyathi. To yath nyaluo be nitie mar golo ich. Ah, waonge go. Onge ga yath nyaluo mar Tie to nitie to an ema ok anyal golo. Tie to nitie to an ok anyal golo. Ma be be gibiro ga gia ka kamiye puonj manitie ng'ama namiyo puonj kata mama moro manonyuolo nyathi ma nyathino sani director kamoro. Ne nitie mich mane gibiro gikelo na nikech puonj mane apuonje seche mane obiro ni mondo agol ne ang'o? Agol ne ich. Nitie mich mane okelo na. Eh, kare nawito mana director. To kare nawito mana baba. Nikech golo ang'o? Golo nyathi. Koro winjo Daktari nyalo golo nyathi. nyithindo. Osiptal. Ka nitie condition adi? Ariyo. Mama tho kata nyathini ema tho. Koro ging'iyo nyaka koro gikony ng'ato adi? Achiel. Mano onge sida. Ich mano ich bigolo agola. Ma ing'e ni nyaka okony mama kata okony nyathi. Eh. Kata jogi te nyaka wane kaka inyalo konygi. Samoro gidwa wi odwa gidwa wit ji ariyo te. Nyathi dwa dhi, mama be dwa dhi. Koro ing'iyo ni to ang'o ma diang' tim gin e osiptal. Ang'o ma diang' tim mondo mi wakony ng'at achiel. Koro nyaka kony ng'at achiel kanyo. Okay. Kamano. Adhi nyime jatelo, awinjo ka koro ikelo weche mapek kama kawuono ikelo weche mapek ahinya ma ji biro bedo ka penjre ni to kara ang'o matimre ka. Ka wan gi puonj mane iwinjo ka wacho cha. Wan ka gi kweche mag dala. Mane iwinjo ka wacho ni to ere kaka miyo nosenyuol dalagi. To kendo koro kobiro ka dichuo to ok onyal timo ang'o? Ok onyal nyuol. Nitie gimomiyo. Samoro nisenyuol dalau, to kisenyuol dalau, wan e osiptal to wan e puonj, wan e gik moko adi? Ariyo. Isenyuol dalau to kisenyuol dalau, To seche moko ng'ama nomiyi ich to ni Nairobi ka to idhi inyuol dala. Koro ok inyal yudo ng'at cha mondo okat imbo usenge. Imbo usenge ing'eyo? Eh, imbo nyathi. E imbo nyathi. Mondo mi ikal nyathi. Kae to idhi dala. Ma be gima ochuno gadier. Ma gima ochuno. Emomiyo ineno kata udi ka. Nyithindo jomoko wito nikech dhako nyuol. In ng'eni nitie jomoko ma ok dwa bedo but dhako sama dhako nyuol. Ma seche moko dwa mana nindo oko ni mano ok odwa. Nowinjo marach kata much nyathino matin ok odwa winjo. To nyathine. Modhi okat imbo usenge oko. Iwinjo. Koduogo e ot, nyathini nyathigi nigi nego kata ka ok ginego to mamani en onyuol dichiel kama ok ochak onyuol nyaka chieng' nyaka chieng' nikech nyathi mokwongo ni nonego bed ni wuon gi ema tieko chikne to wuon gi odhi otieko chikne oko. Tapenji daktari, odong' wadog e dakika matin to gini to gini kono mit. Nyathi mosenyuol ma min gi oting'o ma koro dhodho. Kamano. Anto koro iketa mondo adhi ang'adra gi imbo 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 ma ng'adra go ni. Ma in e wuon nyathi. Idwa ni ng'ama ong'adni imbo nyathi. Kata idwa ni ng'ama okalni nyathi. To in e wuon. To nyaka ikal nyathi ka nyathi minyuolo. Nyathi ka nyathi minyuolo nyaka ikal mano lasima. Ji osewito go nyithindo mang'eny malich. Idhi e osiptal liet nyathi nigi liet ma sama ipime kata sama imiye yath to liet me liet medore. Kare chira mar kalo mane okalo oko cha ema hinyo nyathini ma nyathini tho. Seche moko koro miyo ni ok nyal yudo ang'o? Ok nyal yudo nyathi kendo. In ema ni irocho mama. Joma chuo koro winjuru wachno maler. Wach mare ka dhako nyuol to koro in idhi weyo ne pari ni koro ifuong'o afuong'a wuoth oko ni en koro ni sani pod mama pod pod ok nyal to kara ikelo mana tura e ot. Ma tura, ma nyaka nyisgi. Emomiyo ing'e ni ka ing'e ni waduto nyaka wawach adier, to adier ing'e ni kechga. Eh, kata ng'ama dichuo wadwa, nyaka wachni mana adier. Kihero ketho odi tiketho in iwuon, iwuon. Kihero loso odi tilo iloso. To koro daktari koro moko mamako ich kata e college ka gino ng'ama ng'ado ga imbo nyithindo. E ng'ama ng'ado ga imbo nyithindo ipenjo penjo mamit. Eh, nyiri ma thonyo la. Iwinjo ng'ani omako ich e college. Yeah. To kosenyuol to kata ok oyudo dichuo cha manomiye ich cha. Eh? Samoro odhi dala, samoro oyudo ka ne gisekethore. Koro omanyo ng'ama kijana. Matineje, ng'ama kijana motiende ni pok onyo ema kata imbo osenge ng'ama kijana ema ng'ado ne imbo nyathini to no. Koyudo ng'ama osenyombo ka an kama talore ok ochak onyuol. Uwinjo joma nyiri? Mano koro kanyo koro en koro wachne gi nyuol orumo. Mano koro manyasi ma obiro miyi in be koro nyaka wang' to nyaka iwachna adieri mang'e gima gima notimore koro eka konyi. Samoro isemadho yath miseloko kubni kubni kubni. To mondo mi imak ich Imadho yath kubni. Kubni kubni an asemadho yath kubni kubni. To ich otamore. Yaani pok wayudo kama ne makosa ochakorego. Gimoro amora igolo gi e tiende. Kata ombugu kidwa golo e puodho mondo mi kik oketh cham. Nyaka ikunye. Nyaka ikunye. Koro to kigine mana gi malo to pod ubiro ketho mana cham koyongo. Daktari sama wang'wa ang'o dong' kanyo mondo itieke sa mit manade ok onego bed ni sa tin kabisa kawuono. To mago puonj mabeyo manade to bang' gik ma un go te to uling' aling'a onego bed ni upuonjo oganda gigi. Eh, emomiyo ineno koro awuok oko ma kata ka ng'ato ok obiro ni mondo athiedhe to gima owinjo ka en puonj to konye kata e ode. Iwinjo. Koro magi nitie gima ichako idwa medo kanyo kuom gik manyalo mono ng'ama miyo nyuol. Gi luwo bang' nyathi mane iwinjo ka wacho cha. Kata mana kuonde atieka atieka koro onge gima lich anyalo nyisogi mana kaka an nikech samoro dhi matin. Nikech sa dhi matin nikech nyaka ichiw namba ni bende ka ang' itieko. Koro ikwe ni e luwo nyathi kani ma be mana kama be kana wach kethre. Ka wach kethore malich matamre gi nono adwa ni giwinji mondo ging'e. Miyo konyuol to ng'ama dichuo ritri nyaka kata ibayo ni dhi nindo oko nind aninda gi ng'eti oko kuma inindeno. Ibi iduogi ikat imbo usenge e odi ka. Ok ni sik ichikri kochinjo kamoro. Kochinjo kamoro amora midhiye. To koro imbo ni ing'ade bang' ndalo. Luwore gi miyo kapod nigi remo nyaka remo ru. Nyaka remo ru mochangi. Mochangi. Ma kata tieko mar dweche 3 to in koro. Ok onyal tieko dweche 3. Ka ng'eny to kata mana juma. To kano yang'e. Kata kano yang'e ting'e ni koro nyaka obed gi irem. Koro nyalo bedo kata mana dwe achiel kata dweche ariyo kano yang'e. To be ing'e gimomiyo iyang'o gi? Mostly gimomiyo iyang'o mine en rarimo ni iwinjo kawacho cha. Kosebiro mbele, eh? Nyathi ok nyal wuok. Koro en motelo mbele. Koro chuno ni daktari nyaka ya Nyaka yang'e. Nyaka yang'e. Sa ng'eny. Chiw namba mari mondo watieki. Namba na en 0722 56 95 64 0 7 2 2 5 6 9 6 4 0722 56 95 64. Koro an Ajwang' Herbal Clinic yudore Dandora Phase 4. To tarik 5 dwe ka dwe abedo ga Rio Club Mombasa. Tarik 9 abedo ga Nakuru Kaina Koch. Tarik 10 abedo Kisumu Badis. Tarik 11 abedo Ugis Cool Base Hotel. Tarik 12 abedo Awendo Jamrock. Tarik 13 abedo Homa Bay. Bath stage mar Inakoch. Taduogo Nairobi tarik 14 abedo Migori Kilimanjaro Hotel. Tarik 24 abedo kamoro miluongo ni Siaya Kababa Oxygen Hotel. Tarik 25 abedo Bondo kamoro miluongo ni Malaika Hotel. Wuon Malaika Hotel nyiso odhawo koda. Ito ang'o momiyo awacho mana ni Bondo. To tende ema bedo to ok anyal wacho kuma bende. Koro kawuono aparo natimo maber. Gik tarik 26 kendo anuora Kisumu. Anuora tarik 26 Kisumu. Kendo tarik 27 anuora kamoro miluongo nawe Homa Bay. Kamano e kaka wuotho. Koro namba na pod anyalo nuone gi 0722 56 9564. Erokamano janeno mar LTN. Wabiro chopo gi kanyo nikech koro sa omayo wang'wa. Dahero mar mondo mi wadhi e nyime mondo winji weche mamit machalo kaka magi eki. Kaka nasesingoni, kae kama iyude puonj machal kama, kama diyude kendo onge en mana chenro mar duond Luo. Nyaka wachak warom kendo. Erokamano ahinya daktari kuom yudo thuolo mar mondo mi ipuonjwa maber, ipuonjwa maber ahinya. Oganda owinjo weche maber ahinya ma bende dok giwinjo kamoro amora. Onge kama ginyalo winjo. Kata dhi mosiptal ng'ato ok dipimni weche go. Ok dipimni. To bende ging'eyo ni nitie. Kata an adhi osiptal to nitie matamo osiptal to wan be nitie matamo osiptal ema timo nade. Koro wan migepe adi? Mano be jowa ma osiptal onego ng'e, onego ng'e. Erokamano, nyaka wachak warom kendo bed kod kinde maber.